Tend dho wedhe e kaunti ma Homabay ogolo ywak kaluwore gi medruok mar monj mag rao kod nyang e nam Lolwe, monj mathoro juko Jolupo. Maendi timore ka bad migawo marito lee mag bunge KWS bende oyango ni e higa achiel giseyudo ripot mag ji ma ok tin ne 24 ma osemonji. Jafwambo marwa Ali Abich nigi ler mar wachni. Monj marao timone Jolupo kod jogo modak e alwora mar nam Lolwe gi e kaunti ma Homabay osebedo ka jimbore kendo weyo Jolupo gi hinyruok ka moko bende rao chwe monjo manegi e kinde mag dhi nyime kod chenro mag lupo e nam Lolwe. Ma opogore gi monj mag repe, bende nitie jogo ma nyang osebedo ka monjo e aoche ma opogore manitie e kaunti ni. Ka juma mokalo japuonjre Felix Odongo mane ni e klas 2 nyang ne omako ma omuonyo kane odhi omo pi e aora Kuja, nyang ma bang'e to ne oduogo negi gi apisa mochune rito lee mag bunge. Jolupo e kaunti ma Homabay ogolo ywak margi e wi medruok monj mag leego ka giwacho ni kata mana chenro mar chulo familia mag jogo momonji bende osebedo ka digni kata bang' ka familia go oseluwo chike moketi. Lweny manitie e kind lee mag nam kod Jolupo medore piny maruka Nyasaye. En wach ma wasego e koko mang'eny ma wasewuoye to chal ka gima ni matin kabisa mitimo. Akwayo national government ma KWS ni e bwogi kaachiel kod gavana marwa mar Homabay County mondo gine kaka giketo gimiluongo ni multi agency approach on kaka wanyalo duoko chien tulo manitie kind Jolupo kaachiel kod lee mag nam. Moloyo mano, bende migawo mar KWS bende watemo kwayo ni mondo gitudre gi jok mowinjore mondo jogo moseyudo masiche e yore mag rewe kata yore mag nyingi obed compensated. Wan gi cases mosekawo over 10 years osequalify ma jomoko ng'isi ni mondo yaw bank account tiyudo ka nyaka sani onge chudo go mitimo e yo mowinjore, tiende ni kata next of kin ibiro chul ng'ani ka next of kin bende nosethote. Report mawuok e bad migawo ma ochune rito lee mag bunge e kaunti ni yango ni e thuolo mar higa achiel mokalo gin kod cases 24 mag jogo marao gi nyang osemonjo ma ohinyo, mago ma osetho kokalo e monj mag leego kaachiel kod puothe ma repe oseketho ma wegegi onego bed ni chulo. Apisa ma ochune lee mag bunge e kaunti ni Jackson Kibor wacho ni chenro mar timo chudo ne jogo ma lee omonjo thoro deko nikech okale okenge mopogore kapok otim chudo. So far tuko na cases kama 24 which are pending deliberations by the County Compensation Committee. This both for predation, injury, death, and crop destruction. It normally takes time because there's another verification team from Nairobi who just to go through the same. Kiboro wacho ni nitie cases mathoth ma idiro oko nikech wegi ok luw chike ma migawo noketo, kendo mano bende osebedo ka digo chenro mar timo chudo ne jogo ma leego osehinyo e kaunti ni. You may find somebody has been injured, but there is no police OB numbers. There is no proper medication which was done from the hospital. So you find that there are some, because when we settle such cases, it will be returned back. Ali Abich, Ramogi TV.